Diwach nango nikech koro wadwa to kotenre kod winjruok ma kamano bang' chuoya. Achiel kuom okenge ne onge ng'ata ma bende biro bedo victimized. Ma bende koro biro bedo kidonjone ma bende koro nowuok ok ng'anyo to kor ka winjruok ma kamano nosechwe kogno. Erokamano Sharon, watimo mos ne nyithi sikul mane obiro mondo okony mondo gino rum mapiyo piyo. To koro nikech mano koro gin be koro omigi adabu. To gima nyalo wacho en ni pok wachopoga kama nyithi sikul konyo ma gin be gini makgi. To mana kaka Steve owachono, ageno ni jotendwa mar union Wasu, Kusu, bo donje mondo kony kae nikech jogi no biro ka gimbe gineno ka somo dhi marach. Somo ne bagni. To ka onge gima giketho, gibida mondo gipar ne jotendwa go ni ber ka jopuonj duogo, to mano ok gima rach. Koro aparo ni kama wachope ni bo chuno ni koro union bongi ni to kopo ni jomoko biro mokonyowa moloyo to mantiere alwora mar skul nikech sombo gi obagni titimo nango nikech king'iyo adiera en ni joma ne ong'anyo ma jopuonj, joma ne ong'anyo ma jotiji mbalariany ema gini omako. Ema gini oluorogi, owacho ni onge ng'ama idhi riembi, onge ng'ama idhi timne marach, onge ng'ama idhi kum nikech wachni. Koro kikumo nyithindogi to ne gibiro ka gineno ni gini dhi marach gikaonye gin be nikech gin ma gini odiyogi. Iwacho ni ka lie ariyo dhawo to lume ma hinyore. Koro ne gin lum, ne gihinyore. Koro we fuolo nikech weche tek. Koro ne gitemo ageno ni jo union bo ng'iyo gini ka koro wadhi nyime mondo ng'e ni to ka seche mwagomo wan kendwa ema waumre seche ma koro wadok koso nyaka jomo konyowa ka nikech adieri ne gikonyowa. Erokamano Sharon. To Dr. Tom kaka jopuonj bende umor kamna kaka japuonj nikech koro intiere ka helo jopuonj mbalariany mago mag piny owacho.